Ayudo mari mar Kuku Mar Wach kawuono ne kizungu luongo ni special edition to nikech en Kuku Mar Wach mopogore koda gi kuku mamoko. Jomoko nyalo luonge ni MCA namba 1 e gwenge makaluo, MCA namba 1 e Siaya County koso to nikech gwenge ma entiere jogo wacho ni Wuod John Mairi en ng'at ma osetiyo mheshimiwa sanitize to kore ka wagolo mask waniri kech covid pod nego ganda mano manyiso ni nyaka waritre ka wa sanitize oraka mask make no bed mabor distance niri mondo mi kik omakwa. Mheshimiwa Buka Washington Bonyo MCA Morito North Oyoma onyisa ni Haron achope Kuku Mar Wach kare mwega mbaka kod oganda wapenjo maduong' bende Devolution en gima tiyo makare gwenge makaluo ang'o momiyo noweyo tich mar bedo KDF. Yes, yude kare Kenya Defence Forces mondo mino bi oti ne japiny osetimo ang'o ang'apo udwa timo kachiel koda gi 2022 owe siasa koso pod entiere aluonga ni special Kuku Mar Wach to nikech ka ng'ato tiyo maber nyaka wakelo wagon kode makachiel koda gi siri mare mar telo. Mheshimiwa idhe nadi? Akena wachi ni happy new year kata wane dwe mar 7 kama nikech pok ni donje Kuku Mar Wach nyaka nene. No, in kare pok adonje. Ero kamano. Mheshimiwa chiwo maber. Achiwo maber. Kawa dongo ng'ato gombo ni abed police, ng'ato gombo ni abed soja, ng'ato gombo ni abed daktari. Ang'o minyalo niweyo gima ne gombo bedo jalweny mar jalweny? Ana been for 30 years. Yes. First of all, kapok adonje mago, agombo ni mondo aduk ni erokamano. Yes. John kuom luonga mondo abedie Kuku Mar Wach. Yes. To kendo adwani mondo akaw thuoloni mar duoko ni Nyasaye erokamano kuom chiwo kawuono makoro wanere wan e good health. Kendo agombo ni kendo akaw thuoloni mar duoko ni jo-North Oyoma erokamano nikech gin ema gimiyo an kaka wuono. Ok nanyal bedo kaka wuono kana somo muma ayudo ga winjo redio nam Lolwe gi redio mogi kugwen ka sa an ba sa pa asechiel awinjo muma gi lemo to gi kwaya. So nyocha winjo ka jo tefe iluongo na ng'an muma moro kanyo wacho ni Daudi upenjo nitiere ng'at moro madidong' e gund Saulo. Bende nitiere ng'at moro madidong' e gund Saulo kwa paro dhawo kaka ne Daudi jodhawo gi Saulo oyudo kaka Saulo nindo okwero ng'ate mane gin gocha ni kik negi kama ne wachwe mondo tong' oriwe gi lo to koro kitema. Yes. Koro bang' kano osekawo loch to penjo bende nitie ng'ama nidong' Saulo. Ni wuod Jonathan moro niluongo ni Seba inodong' e gund Saulo to luonge to kone ni in manidong' e gund Saulo adwaro ni lope Saulo kwaru te mondo duogni. Koseduogoni tibiro ga yudo chiembi mar pile ka jogo osepuro to biro kelo ni cham tikane dechini to chiembi ma jogi biro tedo ni to kelo ni. Bwana noywak mopenjo an machala guok mothone ang'o ma Daudi dhiang' ne kuoma, ang'o madone kuoma, ang'o madone kuoma. To an bende atemo wacho ni to an awuon kaka Buka machal mana guok mothone ang'o mana jo-Oyoma notho neno kuoma momiyo giyiera ni mondo ni koro nanyalo bete anyalo wuoye logi kendo anyalo biro mbele ni ka Wuod John ma wawuo e weche Devolution kata weche Siaya kata weche jo-North Oyoma. Aduoko ni jo-North Oyoma erokamano. Mano erokamano ma jo-North Oyoma ukawo mapek kendo ukawo yo makare. Aduoko ni jo-North Oyoma erokamano. Yes. Koro kadonje wach lweny Wuod John an asebedo jalweny for 30 years. Higni 30. Nadonje lweny 1988. Yes. Kasedonje lweny 1988 to 89, 90, 91, 92 adhi Yugoslavia, former Yugoslavia, peacekeeping. Yes. Kachopo kuro ndalono the former Yugoslavia. Yes. When in Macedonia, the 7 states of Mane formed the Yugoslavia. Yes.
Koro nitie state moro ni Serbia to gi state moro ni Croatia. Serbia ne gin mana jolweny, to Croatia ne gin agriculturalist, ne gin technician, yani name it, gin mane gin wasomi mane nitie the former Yugoslavia. Koro ne mondo America mondo ne mondo otiek ne kendo en mane backbone the former Yugoslavia, en mane backbone mar strength mar USSR. Yes. Koro America being so clever onaone nyaka ke go the former Yugoslavia. Kagi se disintegrate the former Yugoslavia to koro gibro tieko Russia. Koro konka gi yo bende yot. Koro ne gibiro ne gitiyo through this small states. Nikech ne the former Yugoslavia koro gikawo the small states to gimi autonomy. Yes. Kagi se mi autonomy to koro jogo jitenga. Gikawo Macedonia, gikawo Czech Republic, kamano koro gimiyo autonomy, koro dong the Serbia gi Croatia. Kato ke bukredo gikawo kendo autonomy to gimiyo kendo jo Croatia. Kagise jo Croatia to jo Serbia odagi. Nikech all the arms or everything jo lweny duto ne nitie mana Serbia. And you can remember, we in Kenya, yes, we are boasting of 105. And by the time I was in the army, the component Marwa, yes, is about 105 gun caliber. Yes. To the former Yugoslavia to boast of 955 caliber. Wow. They can fire from Kisumu. They can fire. Kagise elevation margi. Toginyalo fire. Yes. Nyaka Mandera. Kwa Kisumu. Or Somalia. Kwa Kisumu. Kwa Kisumu. My goodness. They could fire from Kisumu to Somalia. Yes. To Luar Mogadishu. Ndalo Kenya nyalo fire ku Kisumu Luar gani? Kenya nyalo fire only about nyalo fire akanya nyaka maybe Ahero. Ngacha Luar mari ku Kisumu Somalia. To keto Kenya to golo mari Kisumu to nyalo go Ahero kende to kawa temo to katik. My goodness. So you look at the gun superiority manager. Ikoro joko temo disindi joko temo pogogi mage miyo jo Croatia autonomy kata jo Serbia odagi. Yes. Jogo no chako lweny ma imagine ni koro ginego negi konya jo Croatia nyaka Adriatic line mage donjo gi pi. Koro you were told to go and keep peace. Because I was an explosive expert. Kechema na somana somo explosive. Sigana ne met to luro makane onego odwaro thuolo mari chieng' moro kende nikech lido no gorma tini kende to dwa met magombo winyo mili mare kadhi to nyaka los kono to yoma e dakika riyo e dakika ni wuok lweny. Well, ana lweny for 30 years. Neko rasebet lweny bende bedo kamoro for 30 years bedo kuyot. Kora ambe nyathina moro maduong' ne koyudo minus Kisumu boys mo apply lweny apply cadet mo bedo absorbed. Because bedo absorbed to nyathino bedo commissioned officer. Ana askari. Koro nyathini achono ni koro obedo posted thika kuma ne antie. Koro kose bedo posted thika to nyathini ngini military ethics jatelo kubiro tung jatelo kubiro tigone salute ilungene sa inyalo kata kawi tidhi luoko ne things of the short. Koro nyathina ne nane no kami tich batek. Koro no chona na awareness space oti. And secondly, by the time ane koro attack Somalia, nane operation lina inchi. Mana dhe mwago jireto maka wuok no the operations to kata kuwuok platoon achiel mutingo dhano 40 something to na dhano bargaburu. Koro mana temo for 1 year. Bas kakora biro ni mwana relax matin before change operation in inchi to Amisom, gitera Amisom 1, kabiro ni mwana relax matin gitera Amisom 3. There was a time akoro Amisom 4 Amisom 5 idu tera consecutively. Mana kone okay nano kena. Gini koro nyora. Koro ngini joka bende techniques mag bene ko bedo sophisticated. Ma mind magiketo giketo magichiko ago. Giketo kata kisimo to kagine neka kichopo to gigo to kichopo neto osemuch kubi. Yes. Moto.
Okay, ok ni na luor. Ok ni na luor tho. Yes. But kora wayo bende no lokre jogre gi lak. Nane no be kora bie yue awene nyathina thulu ti. Tabende joluo no wacho ni kinda kitenga. Yes. No mi upuko gwaro yome. Samani koro iwuok e lwenje duong'. Feeling ne chal nade ka koro nyathine jatelo samoro biro kamrokre kibet piny. Samoro romo kodi kata kochiwo orders to baba ne jo momiyo orders gieki. Ne in godo sawa? Obene ne godo sawa koso? Kochiwo order. Yes. Yes. Anto nan sawa as an old man. Because I understand ethics magalweny. Kindange ethic ginene kit dak. Yes. Ne ng'ato kose ingi. To nyaka kore wene space mare. To eto naneno ka oken sawa. Koro notemo hepa kamora mama dhiet. Kama mama ntie okubi. Ka wantie duty tene duty officer onego bede koka nan gi rank mane atero ne parade. Yes. Koro kuno dwara neno ka koro siko hepa. Koro naneno ne mona wene no faso. Iwo kanye ibiro tiyo ne jo north. Uyoma. Yes. Ang'ome ni make decision ni reset monegi ang'o jaduong nyaka jopsa ni hold that thought live cheno mari mar Kuku Mar Wach en former KDF jalweny machon migosi Buka Washington Bonyo umako dogo gi sani Wood John igni pira dek kantiere e lweny sani eri en MCA no ero man no pio mang'o mosetimo ne jogeko kachiel koda gi tije ber koso ber live cheno mari mar Kuku Mar Wach mheshimiwa Dino Uyoma Oyiri. Ang'o mi ni ya mwani di bed ne games yet? Ang'o mo sete mo nyaka sandi yedo? Urjon anok kana buke lwenyo na par bedo wache bedo MC. Anabiro na dwa nikech am a very good farmer. Ijapur mangungu na bio nikech jalo moko na say introduce jo Uyoma gi bel moro mar kadam. Nyinga moro madala kuchilungo ga ni Roki. Koro kana sekelo ne gi bel manyadundo milungo ni kadam. Ne gichako ne mano nyar karoki. Mana miyo gi alot of money. Koro anabiro na bro bedo japur. To ne monda bedo japur Uyoma en oro ma poko dwaro mangini somo chadi ng'eny. Yes. Ne ulukru na ma. No pina mo lokre nyaka. Yes. Koro na paro ni first of all what I have to do, I have to sink a borehole. Nikech en theka na tie water drilling provision battalion. Yes. Yes, Emanati. So things like to do with the drilling, hydrogen survey, hydrophysics, magasomo. Wow. Yeah, I know them. Koro kana biro na paro ne monda bia time kwanza dala naka. Yes. Nikech jine wacho ga ne Uyoma onge ground water. Yes. Aquifer mono koro kana biro ta pimo Uyoma. Kana no kawan gi great aquifers. Yes. Na pimo from Kianda to Mituri. Aneno kawan gi plenty of aquifer. Koro kabiro ta sink a borehole. Yes. My borehole no produce about 5 cubic meters. This was enough. Yes. And then in borehole could produce about 5 cubic. To kakumedo bedo draw is like king ado layer. Yes. To ke you eggs range to remove mange. Yes. To ke where to pomade. Yes. Koro as you draw the aquifer bedo replenish. Yes. Koro bedo mange. Yes. Yeah. Koro kana se sink a borehole manager Uyoma no jo kela village. Yes. Oneno ka pi wuok kela. Yes. Gi chaka koda. Awinji. Ni nyaka bede besi. Makoro gi anya kada ne ngoro katemo ne okadwar ngoro wakiano. Then I decided to go for it. Yes. Kana I decided to go for it aneno ka pinyo yie. And the lono na pi mgi bona mama also very strong. No mulukowi. Mulukowi ang'eyo. He was a very strong candidate. Yes. Koro mana chako taneno ka koro pinyo embrace. Yes. Koro aneno ka pinyo yie koda. Kabiro katwengo. Kami gole nying ma dasani kuseda sana. Dasani gino magimiya. Yes. Giwacho ni kane piusi wuok ngini kise drill a borehole. Yes. Tiketo gravel, tiketo casing, setimango, kise kitako temo test pumping, to buru wuok crystal clean. Koro ne giwuoro sana ne tiang en Uyoma can drink dasani. Yes. Koro ne giwacho ni dhowa tinde nyamo mana dasani. Ma wacho matek mana. Koro gine mana gichaka ni dasani. Mheshimiwa adieri makende ending abini seche moko ilal natiere terms moko madongo mobende bag kaka jalendo kopogore koda gwachi mar pi ang'o misetimo bende jo North Uyoma ginyalo pari godo hold that thought live chiro mari mar Kuku Mar Wach chopo telo giko matelo mokwongo telo mar ariyo en gige mage mosetim penjo maduong' bende devolution nyalo tiye gwenge makaluo iwacho ni MCAs ok ti gik moko richo kuondegi gik moko rach e gwenge koso ok rach jo North Uyoma onyalo duoko ni otiyo koso ok oti molo chutho weche gike bende
ni moche ni MCAs itiyo marach kod jopiny to nikech sirikal okawo gi moso gi ofuko oneno nade mago kachiel kod moko mathoth 2022 notie lweny noweyo setiyo bedo MCA odhi weyo koso poda kwame siasa kare kairi nyinga en Haron Otieno. Machiegni chenro mar Kuku Mar Wach mar ariyo wendo na pod en migosi Buka Washington Bonyo mheshimiwa Morito North Uyoma ka penjo maduong' bende devolution nyalo tiyo to bende osetiyo gwenge makaluo. Mheshimiwa kopogore koda ywach mar pi mane wacho bende devolution tiyo aina ti North Uyoma kuma no yiero jadong'. Region devolution yes oya wang jopiny. Amimna a very good example gi North Uyoma. Okada uwe Siaya, okada uwe kumoko. Jopiny ne thagore. Miyudo ni wan kaka jodong Uyoma. Imiyowa maybe the first time imiyowa almost 19 million every financial year. 19 million ni en gima ok ne nyal dream of, ok ne nyal yude. Koro gini tiyo to mana ka ok in jasiasa. Ka in ng'at ma wuok ni ywago jothurgi, ing'eyo mana kaka ne wasomo kodi chienda ni ing'e tabu mana wan go ni en tabu mar pi. Koro an kabiro to legacy mara mana koni nyaka goli jodong Uyoma en wach mar oro. To koro oro ni inyalo golo jodong Uyoma nang' mana through the funds mawuok mabiro the whole government. Yes. Yeah. Koro funds because mi 19 million koko ng'ani akaw skunda chela ria deka ng'wen asenke bohol. Koro sani would John and because of devolution and gi about 18 schools. Would John ase sink 15 bohols. Yes. 15 schools. I don't give a 10 15 schools masekunye boholes go asekunyogi ma equip gi some matimo pipeline extension mondo on the primary side. Yes. Pipeline extension mondo on to the community. The community also this P. Yes. Give also 5 bob. Kubini areyo 40 liters. The proceeds move. Yes. Agero nyaka ECDs all the schools. ECDs gikoga to nyithi school, manasari school. Malo nyuka ge mandas. Bohos migero gi pesa mabiro mar county chane kosiro kony moro masawro bedo wuok oko. No. Yes. Mana this the all funds. Yes. Kose biro mo wan wayudo allocation mar 19 million. Yes. To wabet paying kaka jo North Uyoma. Yes. To wakoni waket kato atemega pa community. Yes. Akoni gini waket Mituri mano jodala wa majo kabiro. Yes. Gini waket Wayaga mano jodala wa majo Kuyo. Yes. Gini waket Chianda majo jodala wa majo Kuwuor. Yes. Gini waket Lusi mago jodala wa majo Asembo nikech ana command jaka Asembo. Yes. Mago jodala wa majo Asembo. Gini waket Kagwa Kotodiero. Kura pogo gima every community they go. To mana because of devolution. They oken devolution. They use pesa kure. Mete bongo 1 2 3. Nyalo wacho ni tabu mar Uyoma ang'eyo ni gimoro kaka ndara inyalo wacho ni bet no dhi malo kid telo mar mheshimiwa Tuju telo mar mheshimiwa Gombo osetimo moko lakini yore moko madonje do nam gini bende en gima ne bedo challenge duong'. Yeah, a very great challenge. Yes. But because of revolution wapogo pesa ne moko wang'iyo ni feeder roads moko dhi dho nam moko dhi kor gweng' moko timang'o waseyawo moko. Ntie gweng' moro ne Kakremba. John maiti kano tho Kakremba titimu maiti gi wich from Rageng nyaka Kakremba. To mano na sedhi mayawo mabugo nyaka nam Kogonga. Abugo ayawo yenderni mayawo mamoka bugo moka temrago nade and then an my police yani kase yawo ndara ta complete nyaka buge. Onge ndara mayawo taweka mano kanywa. You know what we mean by yes. Ng'ato biro penjo mheshimiwa ni seche ma watimo weche gik ma projects gik mag pi kachiel koda gi nitiere sector mar ECD mabende ni ginero ma en achiel kuom devolved functions kopogore gi gik mag MCA. Maeri nitiere gimotime koso en which will code in North Uyoma. Yes. Kata mana ECDs manoger gi my predecessor mana Wenus. Agero matiko te ma wiro rangi ma kunyo boholes skunde gi ma nyithindo go madho nyoka gi mandas. Nyathi kuwuok dala katoko chamo breakfast. Yes. Wood John piny tek. Obiro to ng'eni sikul kae nitie nyuka,
nitie mandas from the proceeds of the board. Yes. Ma community awuotho gi tienda mheshimiwa kana wuok sakwa kana dhi somo chianda. Yes. Okay, no wuotho gi tienda bende kwa dhi donam. We had will gi donam chande but anyalo pano tuo pi to biro to keto gi dawa mo chingi pi moti godo. Pur en gima ne kelo mwandu ahinya e piny nero mar Yoma. Kata kamano sani iri kiwuotho neno ka en gi nero ma ok dacha lakini ok en rate man time chande. Chamane cheka manera mar kagwa gini kar kairi en gi nero masana dok chien. Dibed ni telo mari ome magi ki dok chien. Koso teni tiere gi nero mosetima sekta mar pur bende. Yes, sector mar pur anyalo wacho ni odok piny matin. Yes, we yere kod odok piny odok piny completely. Yes. But anyalo blame weather pattern mosebedo nikech due to this climate change. Yes. Mabe nyocha kalos ane chako mar water committee and environment. Nyocha kaloso bill mar climate change. Wanyalo yire ni koth moro odwa chwe marach kata na this time. Uchwe properly majoma no puro koyudo malongo. The other time bende oro ne nitie properly makelo nyaka bill moro, akelo motion moro manadwa ni mondo the county government ongi kaka nyalo miyo josia chiemo, but ok notimre kamano. Koro ok anyalo wacho ni agriculture osedhi maber ahinya, but ng'eni as a soldier idwaro ni mondo locate the enemy. Kise locate the enemy, then you fire the enemy. You attack the enemy. You attack the enemy after locating the enemy. Yes. And anyalo wacho ni I located water problem. Yes. In Oyoma. Yes. Koro water problem ne masego aka all my arms taketo a water problem. Yes. Koro is like a tieke. To seche mana ago the enemy milungo ne water, yes. Drought. Yes. Ago drought matieko. Yes. ECD be na tackle, levni be na tackle, yes. Health be na antie. Yes. You cannot do all these things. Yes. Yes. Me be success. You cannot open very many war fronts. Maybe. But thank God. Yes. It is good near I know my weaknesses. Yes. I also know my strength. Joma sei mheshimiwa wacho ni ngat makosi keto pache ne deka to ne kanye maidhi ipande man in weakness ni ok winj paro mar joma moko. Well, it could be a weakness, yes. Yes. But it could also be a strength. Yes. Yes. Because in this political field, many enemies and friends. Yes. Enemies would like to derail you. Yes. But friends would like to urge you to move on. Yes. Yeah. Koro, if you are telling me ne dana moro winji Uyoma. Kawono wuode mabuka. Kizungu nganye doge. Awacho ne yes. Siasa ka. Yes. Nitie wasigu gijoherani. Yes. Bas koro wasiki kage dhie public participation tibiro winjo ni nowacho ni kaka for example chiemo nyocha wadhi jaduong' moro ne nyisa ndhiri. Yes. Ni wan piyo kwadwaro ndhiri. Yes. Wan wadwaro yo. Yes. Yo nolose to kamoro dhi okethre kanyo matin. Yes. Takone ni yawo jaduong'. Nyocha wasewuotho mwatimo public participation mwakawo pi mandhiri primary school wakete budget. Koro wawa watiek pi. En gima biro ma pesa no sei. Pesa no sei kre. Yes. Wawa watiek ma ndano be obro mna loso. Yes. Ni mheshimiwa kinyatimo kamano ugol pi. To kedhi kendo kisetero makonya dhi makora konyo pi ndhere. Mon go sigalagala. Mon go sigalagala. Masidi ni winyi ngata chiel cha. Dinda winyi ngata chiel cha. Yes. Jimangen doka na right. Koro an ngina tiyo gi majority. Yes. To kendo atemo gimana ne nikech wiya bedo ler. Yes. Atemo gimana no ne ber kodi. Yes. Mheshimiwa ina scorecard mar 0-9. Ipani tich mane jo Yoma ichopo kar kan. Udi John asetiyo ne jo Yoma. North. King'iyo kor pi. Yes. Atieko nigi oro. King'iyo kor health. Atemo. King'iyo kor ECD. Atemo. Nderni. Atemo. Ten mana ni andhano. Seche moko nitie mamoko katimo maber. Moko bende atimo maber. But ten mana ni an kana donjo to natimo muma. Nakoni Nyasaye yie kik abed jasiasa. Yie mondo akony jogi. Kata ok abedo MCA 2022. Would you look lich? En mana ni gima mora. Ni kawuotho adhi e gweng' mana geng'i makabudha. To ji ohera. Nikech gin be mana gigona kura kagi mor go. To ka disappoint. Kibiro ka twengwa. Yes. Bende ka disappoint. Koro 0-9 in karkan. Ana akadho aparo ni an 12. Okay. 0-9 chalni an one dan.
live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Buka Washington Bonyo MCA man North Oyoma wacho ni haro natingo muma kendo na wacho ni Nyasaye yie mondo mi atine jogi eki ok kaka ja siasa to kaka ja tich margi adieri makende man kaka wawacho gane ni chenro ni iwacho adieri maduk ka jatelo tiyo marach to wasiemo kendo wakwero mondo gitim maber ne pes japiny nikech japiny machulo so to kutiyo maber bende nyaka wachiw poche gi paka. Kata kamano joluo jo Waswahili nogo ngero ni ng'at manyuo kongo paka ahinya to dipo okawo pi mokete kongo chande 2022 kadhi bel inie pap kosewe nikech seti nitie lweny iwacho nitie maber we iseti MCA maber ang'amo ni we nitie moko ng'eni anadonjo ni mondo akonji okadonjo ni mondo adwar gik moko nitie fuok moko mapod aneno. For example isewacho kuma agriculture dong waneno ka agriculture ode maber e Uyoma. Koro sani legacy marwa wadwa ne kuponi Nyasaye okonyowa mwadok 2022 nyaka waket Nyasaye mbele. Kuyie mwadok ka wangima to wayudo gavana maber moyie tiyo ni jopiny. To would you not do embargo on agriculture? First of all, adwa gimoro iluongo ni dairy. Adwa change North Oyoma mondo obed kaka Kiambu kata Kisii. By giving everybody their chak. Koro an jogi abro dhi takete budget tabro kete pa sub location. Magi wacha mag jo siasa kosi wacho giminya. Okawach ga gimo kanyal timo. Nikech okan ja siasa. No pi ne expert o mi ne kunyo pi. To kin expert mar pur. Awacho ni ne ani pina an expert. Tok na se implement. Tabiro ma implement. Maneno kotiyo. Deri. Pesa mwakete pini koro kwa biketu. Wadhi adhiya nane hills kat wanyio dhiang. Kwa keto pa sub location kata dhiang 100. This financial year waketo kata mandagi ni sub location. Wakono wadwa miyo gikada na dhuk 150. At 100,000. That will be about 10 million. To wamiyo gi dhiang. To wayiero joma serious. Manyalo tiyo pidho dhogi. To wamiyo gi dhiang moseme age dweche 5 kata dweche 7. Dhiang mamiyo age ni roya okumari. Roya mara. Konyuol ni takawe tadoga miyo kedo ji 100. Next financial year an West Katwenga. The other financial year an Chienga. The other financial year an Masara. In the next 5 years, Burido Kase distribute about 1,000 daily. Taka takete budget. Tadero osta nyukulas. Taketo kakara dini. Tadwaro joman nyalo tiyo kaka Woodjon. Tako ni Woodjon. Kula sera senyoni kao chak chonjo pin pesa kao chak iteri ni jo Brookside. That is what I want. Mheshimiwa kata bana dako misekendo jomoko wacho ni kopo mike tikoni machi chato ne jaho de diere. Ni bet kendo wacho ni tiyo mbele na jopiny to ponono ni gimudhi oko. Nikech dok lare kendo kod onyango kui. Gima ng'eny biro biro you never know. Sani to mondo kui ponono ne obai podi biro miro tiyo ne jopiny. Well, kobaya to kori ni al abrum na tiyo kaka na tiyo gacho ne kaka na chon na temo ne gito na ne loe. Seche ma Nyasaye oseng'ini gigi ene chuny ng'ato Nyasaye be mamiyo gigi. Komiya ni amed tiyo ni ji abro tiyo to kabin tafia gi ng'ama tiyo cha wabro mna temo support abro luonge ka advice. Ni bwana an legacy mar 2022 na gomo ni budo wedo 1 2 3. Dongi nyalo kawo legacy nani ti embrace marino mondo rew gi magi mondo konjo. Samilo se kawo legacy mari mondo rew gi mare mondo mi konyo godo jomoko. Jomoko nyalo tutemi wacho gi sete mana wona se wuoth wuod mari gik ma jopiny oseneno gi. Iparo ni wuoth kawo ke som paro yo ke MCA samoko be ng'ade ngire kono joka wagi ni nyalo tim kama Devolution nyalo tiyo. Ang'o miyo tiyo man North Oyoma kendo kon moko kotiyo. Kinyo kama ne tiyo. Woodjon gimane atemo wacho ni en achiel adwa miyi gi ne mar wuok. Wuok nyuolo nyithindo kata par. Kosenyuolo nyithindo par to koro rikni mar dhoth ema ng'omin Woodjon ikaw nanga makwar tidhi twe kuom guok moro ni mae maduong' tok ni nonyuole mokwongo en mana rikni mar dhoth kako ywa thuno. An bende gini nang'eyo ni nyaka bed very aggressive nyaka mond Siaya nyaka make friendship gi jok moko mathindo mane Siaya ka
kajifanya ni gin jotenda ane man piny takwayo gi gik magengo takwa gavana tawuotho tayudo gik moko ininde buopi aninde buopi kabiro temako jomoko ni malo rach bayo gi yes ni jomoko nitie ma en kosebedo ni en MC to koro en on top makata clerk yes oneno mani mano ngama nono to kiane clerk no ema bro konye gimoro mokia ni kar kae mheshimiwa jonotho yoma masamoro nyalo konye gimikia to skoro gi kae jeno anyalo wacho ni jonotho yoma an ne oyiera gi hero maru ni mondo abed jatelo manotho yoma kana oseyiera nating'o muma ni mondo Nyasaye okonya kik abed jasiasa tabed ng'ama nigi paro mar dongruok manyalo konyo thurwa an asetemo kar manyalo oro agolo uwe moko matindo tindo gi kaka ECD kidhi Migowa kidhi Mituri kidhi Kunya kidhi Ruma kidhi Okela kidhi Chianda kidhi aloso ECD sugo nyako chieng' ate pibe na kunyo modong moko be nitie mabebi okatemo negi cham dhano kode timo tek kata Nyasaye be ok notimo tek emo yang yodne mama chorwa ko staki to dine Nyasaye nyalo timo te dong nonyuole gi staki koro an dhano ten mana nadwoko nwero kamano takwayo ni pod aywagu nitie mang'eny ma pod uonge go to kapo ni Nyasaye nyalo donjo e chunyu ma uyiera kendo 2022 abro temo kaka nyalo mondo kora donje agriculture akelu dhok ng'ato ka ng'ate dhode adwa temo mondo anyiew tinga kata mana bich madwa kete ward madwa puro ni ji takao budget takete kothe mana pana sede vamp agriculture koro wach mar pur wach mar dhok aparo ni wena uru dunge ni okawach ga gimo kanyal temo awacho ga gima nyalo temo to kidwonge na awacho gima nyalo temo asechako gi example dala na asenyiew dhok ang'wen mag grade aneno ka gimiya chak maber moko higi opong' gichiegni nyuol koro walamuru Nyasaye waketuru geno ni gima ne umiya ni atiyogo maber ok atiyogo marach to siri mar kunyo piny to bende biro puonja mondo bende akunye piny gimoro moko penj migombo wacho 30 seconds kech director mar Zero nyisa ni nyaka watieki onge wach Wood John akwayo ni mna ngima Nyasaye omedi ngima family ni ibed maber imadho kong'o Wood John erokamano to kawacho ni kike madhi to kawacho ni kong'o rach but nyaka ibed focused tijini bi ok bi miyi ahinya nyaka itemo gwero kon gi koni eka nyithindo dang' chiem story ma miyi mar nyathi nyalo kadho piny to piny di anyima kaka nyathi ne timri go nikech onge ng'ama wacho ni nyathini ok bi yudo e plane to odwa mana nodhi otim medicine to luonge kama rach nyathini biro dere koro wati matek ase interview ji mathoth ahinya kuom higni mara masebet godo fwambo moinga par nyaka jok sani iri to pok ana jatelo mang'iyo wang'a tir to nyisa ni winjo tiji ni kende ok biro konyi nyaka ibeni med igwer kuonde moko kaka gweno bende kamano gwero kawuono ni kiny ok nogwer kodhi manyo chiemo mare mano en puonj malach ahinya wacho ni asetiyo kata kamano pod akwayo gi thuolo machielo mondo be chaka doga tinde gi kendo kochega weche mag mheshimiwa Buka Washington bonyo yien ing'iyo gi wenga adek tere wang' mopidhe ma orune pi rite mondo dwa tong'e mondo migo kode maka wang' mar adek ng'iye to wacho ni macha chande en kang'ane telo mari ibiro ng'i gi wang' mane wang' mopidhe kachiel koda gi wang' mang'iyo to kodi notho yo machande Buka bonyo los hayo maber jaduong' ne gik ma idhi manyo nyinga en Haron Otieno erokamano jane senior producer mara Zero Babel makawuono niri no thoe black chakre tiende nyaka malo konyisi rolo kumlo Chenro iri kachiel to koda gi producers mamoko bende dhi miyo Chenro iri bed e yo makare in mineno chenro mari mar Kuku Mar Wach kachiel koda gi wendo mheshimiwa Buka Washington bonyo erokamano ochako dogo time kendo chieng' machielo nyinga en Haron Otieno.